ni pending bills mag schools osechopo chiegni koni bilion 100 chiegni kanyo nikech bilion 89 mana magiyudo. To nitiere other bills mag jonyuol manokelo yien kata jokor gweng' manokelo kata na energy mondo gikony kata loso gima pok ochul. Omiyo seche ma en minyiso japuonj ko expect en gi nyithindo 100, akawa hypothetical, tioro pesa mar nyithindo 70, mokwongo iseng'ado nyithindo moko oko, to nyithindo mioro 70 gi moro ka moro mikete wigi bende iseng'ado pesago. To japuonj cha endi gi BOMs no budget ne nyithindo gi te, odhi golo pesa ni kanye. E kama koro chako pile gini, keto gini koro bedo mang'eny. Omiyo adiere sirikal onego bedni bedo ng'ama neno mbele. Ing'eni komi vyombo vya dola, yani gige tich ma kopo ni dwa winjo ni te nang'o matimore, tiluongo mana jo intelligence gokinyi to gimiyi mano. Kipo ni dwa winjo ni to kiny gini dhi chalo nade, iseluongo mana jogo gimiyi parono. Matiende ni decision mora mora mitimo ok onego bedni ichiewo achiewa to wacho ni kawuono awacho ni koro pesa moro manitero cha onge. Kech mpango nyicho chakore chon. Nyithindo nyicho setimo registration, gidhi timo penj. Bagni madhi wuok e kar assessment ka, parie gima duong' mantiere mbele wa ka, assessment mar